achiel nono abro bedo ka somo, abro bedo ka ndike piny nikech ok adang' ng'ire TV ka somo namba ma kamano. Kata kamano inene piny kanyo, wabro bedo kwa tudre kodi achiel ka achiel. Max, winjo kanyo kata mana wach mano mar grade. Jalero ma bende ndikonwa kanyo ka bende wacho ni omenda kata mana mar jo CBC machulo sani bende thoth ywak ok en mana e mbalariany kende. Mana dier nikech ing'eni kata koro wachopo kuma koro wago mbaka mar cost of access to education, but gimonego bedni wang'iyo and really need to strongly appreciate is the fact that education is a public good. Education inyalo mana ng'ado kamano, wanyalo kawo simuno koso inyalo mana nyisowa ni igocho kinde kanyo tin ng'awa wamaka gi kanyo monde koro kigocho keke flash bende igocho to wabro bedo komako Max agoni mos. Onge shida. Actually, education is a public good, just like health and by extension agriculture. Gin public good in the sense that they sustain the public life. Ma onego bedni at no point should people struggle to be in a classroom or a lecture hall. Maweche mag this cost adjustment, these are very unfortunate conversations that we are having. We should never find ourselves in a situation where a parent or a student himself has to struggle attending class. Nikech koro kataka wadoke watch the statement ma one of the parents on the concern actually. Ni sani fees mar grade 9 di mar nursery chalre. To koro king'iyo how sustainable that's going to be in the long run. Mangiso ni kokwatan, then the level of illiteracy in the next 1 or 2 decades is going to be very high. Nikech bochopo kumakoro janyuol nyaka you make a choice. Adwa pidho nyithindo gi gidwa chiemo, gidwa rwakra, adwa chulo rent, kata adwa chulo school fees. So then you only sustain your kids learning to a certain level. Kaka ne wan godo, before the introduction of free primary education by Kibaki's government in 2003. Bochopo kumakoro nyithindo mariek magin qualified mondo gidhi nyime gi somo kaluwore gi chuok mar nyalo jonyuol gi. Iyudo ka kendo koro ok gibro this school. So we do get a lot of potential ma are going to be wasted. Iyudo ka nyathino yudo A but okonya the campus because the dad didn't have money, the mom didn't have money. Nyathino kadho grade 9 but high school onge, koro entindo drop, koro remo mana pike gwen. Ok ni riemba piko rach, but at least you need to be at a place where you can turn that apiko riding into something else. Ok ni koro kanyo kuma koro ngimani ochope. So it's a very unfortunate conversation that you're having. So it just goes back to the sincerity of the government. Affordability.